tarika makawuono niendi en tarik 16 wan gi chieng' endo ma en tich ang'wen en odiochieng' ma TBT waparo godo gidne mane osekadho en throwback Thursday. Ing'eni koro throwback Thursday ka endi en odiochieng' miparo joma ni somo godo kuond mane intiere gik mane itimo maybe samoro irawera kata mana last year kata mana higni 10 mosekadho. Kawuono en TBT an go boke adek kaendi magiki mabende mondo mi koro ami kenda chiwni ler gi achiel kachiel gigo mantiere igi kakoro an bo mabet ka koro alumo. Nyinga en Nick Okello, The Standard, The Star, kod The Daily Nation, magi ema ntiere kaendi. The Standard wach maduong' mantie kanyo ni koro Uhuru Raila tighten grip on Parliament. Uhuru gi Raila sani ndi koro jo omako lemo madongo mago madito ahinya e od bura bang' koro nosethich oko jogo kuma bende nchane siro migosi William Ruto. Wach machielo mantie kanyo endo ma nyalo medo e wachno endo ni President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga yesterday completed the reconstitution of committees in the National Assembly, placing 5 political organs key to passing constitutional reforms and approval of new appointees in anticipated cabinet changes in the control of their loyalties. Eja sama Kenya kae, eka katimre. Kata kamano endo joma koro gweyo oko ginji kaka Gladys Bosch-Sholei, ntie Alin Duale, ntie Kimani Ichung'wah, ntie Ben Washali, ntie bende Cheptumo kod Cecil Mbarire. Magita jomo senyono oko, kakoro tienda molo ginoyodo magoko ulembe mabeyo ma inyalo konyogi. Wach machielo ni hopes high for corona vaccine. First COVID-19 vaccine tested in the US revved up people's immune system and is set for final trials to assess if it is strong enough to protect against coronavirus. Rien mantie ni angeni pinje mang'eny sani ndi ntiere last stages mantie ni okange mogik mag yudo mano endo ma en chanjo mar corona. Mae koro en geno manitiere. To kata kamano kapok ochopo kuma koro mago ekuchopo nikech kaka Afrika kae. Kakoro wach ni koro yadhno oseyud. Depano kuchopo Afrika ka chieng' mane. Onyal chopo Amerika nyaka kuongo thiedh joge te magi tie gi jogi te kore kage biro golo yadhno omiyo pod wan nyaka beda motegno e weche kata kange go magwa mag medo ng'eyo kaka wabet. Wacho ni koro corona koro nego jogo mantie koda katuma sukari ahinya, ni jogo mantiere koda kamago manendo remo magucha ahinya, high blood pressure, magi gi joma koro sani koro corona nega nyako yudo ka intiere koda kamagi to koro ochacho ngimani okang' malich ahinya. Nairobi's thirsty slums enjoy free water for the first time. Nikech weche ma corona sani ndi koro kunde mag dak mongo hore mantie boma ma Nairobi kaendi koro oseyudo pi ma ginyalo tiyo godo mano endo ma bende ok thage chunygi. Pigno endo en gima nchane onge ka corona pok obiro. Wach mar first vaccine nyalo somo kanyo to boko endo mar ang'wen nyisi na brom na lumo ni kaendi ma piyo tae koro wadhi nyime. iClinic moves to court to stop eviction. Magi kiki mantiere kanyo ni ala somo itobo kendi mar 9. Seche go eko wach manyen manchika edita mboke ni mar 13 en jobs data shows Kibaki was corporate. Uhuru is a hustler president. More Kenyans have gone into informal sector in the last 7 years. Na wach makoro mtira pani mandia ni gima oknyala bila mabera nyani migosi Uhuru Kenyatta nuru machala kama ni en presidency mare ni endi jibangenyo donyo mne jua kali ignya paro ma Kibaki jima ng'eny yudo tije ma go mabeyo mag somo matini gin corporate jobs. Uhuru koro kinde negi eki ji odhi mang'eny ahinya e weche go eko mag jua kali mane wach mantiere kanyo endo achiel kachiel. Seche ma bende koro ka wadhi nyime ka to gima ang'eyo ni nyaka koro miu en mana endo mar Home and Away mendi en barabara ma Thika Super Highway ng'apaya ma Thika Super Highway gik mang'eny nyaka timre ka nyaka ne Super Highway ni endi ute ang'o buildings gik mang'eny modongo nikech wang'a payano endo mar Thika. Jatugo mar Manchester United ka endi men Rashford sani koro ibro mi mano endo degree mar doctor mano kod mbalariany mar university nikech bende osebedo ka koro ng'ano endo matemo mondo mikoro ogol joma tinde weche go eko mag dhier mane gima koro bedo. Manchester United striker to receive honorary doctorate from University of Manchester. Maini nikech tich maber makoro otimo apani mano gini maber mano kende abo support Manchester United. Kako Rashford tiyo tich maber kamano abende apuoyo. Gik modong to kanya support Manchester United nikech ananja Liverpool. To sama koro ng'ato timo maber kaka Rashford timo maber no endo en puoch kod pak. The Citizen.
The Star rather. The Star, most of Bokonde Kenya Mother Star. Waiguru summoned by EACC over tenders. Waiguru ni podumna okudu wichima podumna guru rekuomi mang'eny nikech sani ndi kure kanyo tik record weche mag thiche oko county no ndo mar Kirinyaga pogono monyo kata mnoduma sani ndi kendo record EACC mondo dadho ge weche go mag weche mag mibadhi nitie gimoro kendi ma ok ber kod Waiguru kata kod wawacho nikech otambe ni koni to in ng'ata di ka wang'iyo kaendi en Young Innovators Land 32.5 million COVID bed bonanza ma wacho nitiere remo kuma koro nyoloso otanda mar ICU ma Kenya kaendi rowere gi kiti matek ahinya kendo gilose kosa ni koro ne piny owacho miyo gi tenda mar $132.5 kuom tich maber mane ginyiso en wach maber bende na mor kod igenda puoya ahinya tich maber machal kamano endo seche ma kamago kawadhi nyime en wach mar Waiguru mani kanyo ma waseluomo itopo kenya mar 6 bende wach mar Ruto kod Ruto allies humbled as Raila and Uhuru stamp authority in the house. Mai wach magoro nitie wanose ng'iyo chande achiel kachiel ka wang'iyo gima nitiere kendo okigi ka wadhi nyime. Kani menyalo medo kanyo endo ndong ahinya. Pichi makutuke kaindi wachimenti Champions League fate still in our hands is Rogers ma Brendan Rogers ma Leicester City Brendan Rogers ndiye kama ndio kangeyo kata wanang'iyo wacho nito Leicester City nje nitio kama bera hinya the first leg ma the first season mas onendine gintiere kama gin mani paro ng'iyo kata kawo kata ligi ndi sani ndi koro gimanyo namba 4 no abere no ka koro Manchester United dhikawa namba nendo gin do kagindi chien Reds boss club invite Wycombe's akifenwa to Liverpool title parade ndi wachimantiere Liverpool manager Jurgen Klopp said he is invited Wycombe Wanderers Adebayo akifenwa to the Premier League title parade shortly after sending the forward a congratulatory message for sealing promotion to the championship. Mane wachimasane korontiere kanyoendo uluonge mondo miyo bedi kanyoendo ka koromen bero jadeno kaka Liverpool bro council bo manendo ma English Premier League yoka mokwongo bang igini 30. The Daily Nation wachimantika virus puts schools on deathbed. And running on empty, 300,000 learners in some private schools face a grim future as their teachers stare at job losses because of the institutions. Struggling and growing mountain of debt may not reopen their doors in January. Mag private schools kunde mag jigiwegi and teach matekende. Bokenindi wachimachile matito bokeni mara deka and Africa split over its 3 contenders for the top seat. Africa saniko nitire kod jia dek mara kom mara WTO. Mai wachimantire kata kama nendo Amina Mohamed podo wa Kenya kama mia poch kod park kechimano korenja Kenya kaende nyako chung kode. Government services grind to a near halt as pandemic takes toll. Maini korogigo kama benyala yudo serikal kaindi mabendi miga pile kata kedhi kata manyo serikal kasante kwa yudo ngej korofisa mang'eny pod olore. Besides State House, other offices that have been affected are the Public Service Commission, DOD, hospital states in agencies, ministries, the judiciary, and parliament. Nane kaka nikoro wachinitiere kaindi. Wachimachira mantika ito pokeni maro chiko ene 8 medics at Kenyatta National Hospital test positive for COVID-19 in just 48 hours. Ena wachimachira nikoro kelumano endo wichi bargage. Laktare giki bende gini gigritro maber. PPEs begini kwa maber ngech ging'enyre kod tuo niendi kakoro wegi moko migi manoendo rit makare to nyiso ni koron bende kanyoendo kwa bedo jok ma responsible ber kakoro daktari tema pacho kaendi oyudo mago kuma gin PPEs mani kare kijo kwere kakoro daktari bituo judu koro bro de kanyi mane ler ma parniene no keto kanyoendo pajisomo kod yondiko nano kanyoendo kanitiere Kisumu kaendi wachmantie itopo kini mara pradik kwa dek and sugar sector players seek clarification before leasing out 5 state millers. Maina wachimomo na wintani koro imiyo kabe magrego nyankande donjo elwet jigi wegi porido mondo miyo ging'e ler maber.
ni en ang'o dhi timre ka gichiwo kambego eko mowuok kuom piny owacho odhi kuom ji gin giwegi. Kapod mantiere Kisumu, Nyanza kaendi, services in hospitals to resume as doctors end 35-day boycott. Maendi en weche eko mag laktache ma Kisumu koro nyoweyo weche eko mag ng'anyo ka koro ndoro nyisogi mondo gidog e tich achiel kachiel. Mano e ler mantie kanyo. Anutana Amerika dakane mag weche mag ohala mang' akelni weche manyien kanyo endo. Nitiendi ka chenro mar agaja ni kaendi be nyalo ng'iyo kaendi magi crosswords nyalo enti nyaka bedne magi kisulwe nyalo ng'iyo sulwe mari kanto mari en mane mondo ing'e to koro en ang'o mantie chenro mag wang' jowi be otiap kaendi neno mar LTN ng'i gima piyo mondo ing'e to koro en ang'o mabro betie e seche mwadhi en endi. Zidane wants Real to finish the job tonight with title against Villarreal. Aparo ni gidhi kawe. Barcelona nyoni de class matin kosa yendi Madrid koro kao ligi ni ndi gi points mara achiel kata ariyo to gin manye gintiere kama ber. Apani Zinedine Zidane kaka coach osebedo ka enti gima waluongo ni good luck, ing'eyo en luongo ni baby luck ma smile kode each and every time ma entiere e tich mar bende tayo Real Madrid. En jata kweth maber ahinya kendo kinde ka kinde ma entiere kod Real Madrid nyaka giyudo simbo kaka mago mag Champions League sani koro donje league mago ema wigo kanyo weche gi ni winjigi matut bende e weche manyien ma wakelni kanyo endo odiochieng' ndi ma kawuono. Kik wil ni tin ma kawuono mantie kod daka chana mano endo en chenro mabiro ni achiel kachiel ma mondo mi koro ing'e to koro en ang'o matimre ei doho. Mano e wach maduong' ma kono bro wacho ka koro wadwaro mondo mi bende ikel pachi e chenro no endo. Kwa kamano bed kod odiochieng' maber.